kirango joka ne komak nono. Kata procedure manowego jogi. It was wrong. Ngamoso mark with through court. DPP can only negotiate on otherwise. But okonyali withdraw the case ma witnesses so chako gole. Also chako timenon also chako golo neno. Onego ngis wasani nikech gima chandowa. And that is why Adwana urged Senator. Such cases onego recall back in Parliament. Mondo gibe re-evaluated. Kagi so be re-evaluated, ochako order a new investigation. Iwinja. Nike jogi no kwalo pesa. To bende joma kwalo pesa go, e joma koro sani imiyo tije mopogore opogore. To be gimoro adwa luwe wach. Ingini magigin manaseo nikech weche moko bedo kata mana mapoko yangi okapaka ber kiwacho ni jomoko no kwalo pesa to en gima kata mana poko yangi. Now you see gimoro nyaka wawachi. Ka penji ni ngano kwalo pesa di wacho. These things were audited. There's an audit report. And they were in the public. Audit report is a qualified document. To bende adwa nanyi Sharon, ne wach ma sirkand Ruto siko go mar gionge pesa ne. Kuomwa moko jomoko chich ni en yo miumogo, yo mikao go pesa. Nekech king'iyo pesa ma kiare choko, to gi expenditure mar sirkal ni piny ne pesa michoko.